Japiny dhi bed mane? Nikech ma en puonj ma bende wachiwo negi. Ng'eni TV kopogore gi lombo entertainment, bende wapuonjo oganda gibed gi ng'eyo. Kuom penjo mane openj kaka sirkal dhi yudo pesa. Sirkal kaka wang'eyo, nitie osuru ma sirkal yudo kuonde mopogre opogre. Kaka joma tiyo, wan gi gima waluongo ni income tax ma sirkal yudo osuru kuom joma tiyo. Sirkal bende holo, nitie hola ma oko waluongo ni external borrowing, to nitie bende hola ma marwa miluongo ni domestic ma e dala kapok wawuok dhi manyo oko. Kuom osuru nitie osuru moko kae ma sirkal noketo kuom bill masani koro nitiere niendi. Achiel kuom gi anyalo wacho ni gidwaro gipango mar keto osuru e geche ma wariembo. Iluongo ni motor vehicle tax. Nitie rang'iny mar 2.5% e value mar gari. Awach ni ka gachi miriembo cha en milion 1, to sama idhi kawo insurance mare to nitiere 2.5% of million no ma bende onego bed ni ichulo. Koro kuom budget ni, sirkal mano achiel kuom gik ma gipango. To bende king'iyo mos maber, ok dawach ni ok dawuone sirkal, ok dawuone japiny. To gini ok dhi bet maber ahinya kuom japiny. Nikech kineno kaka osuru no mikete gari. Gari samikele kigole oko, wawacho ni sami importe, nitie duties misechulo mondo mi gari ni chop ka, mikawe, miring kode. Gari nogo no samidhie idhi kawo mo moringo go mafuta, nitie osuru michulo. Koro kuom mano kata kobedo ni sirkal pango yudo pesa e yorno, wanyalo wacho ni ok odhi bet maber ahinya ne japiny ma en an gi in mwananchi. Nitie yo moro bende ma sirkal oketo ni dwa keto o increase osuru waluongo ni VAT e mkate. Mago achiel kuom yore ma sirkal neno ni mondo oyud go pesa. Ma bende mano king'iyo mos, tineno ni japiny dhi hinyore. Adiera Sharon king'iyo sani, chon niwacho ni mkate en mar joma nigo. To kuom sani wachame, mkate ichamo across board. Ibed ni yudo matin, yuto matin, yuto ma ediere, wate wachame. Koro aparo ni sirkal noneno ni maa en gima jopiny te tiyo godo, wanyalo yudo pesa kae. Koro Julia milose ma bende japiny bende samoro nyalo bedo ni gikia. Gin mano gin mana riekni mamoko ma bende piny owacho biro godo nyakwar Mgajwang'. To riekni ma kamago moko kuomgi okete finance bill mano paro mar chik mar omenda. Ang'e ni wadhi bedo kwalose mathoth Zaka ang'e ni nitiere giminyalo medo. Kata kamano adhi ane e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgajwang' kaluwore kod pok mar omenda. Kaunti ma Homa Bay bende naneno kanyo kochiwne pok mar omenda nyakwar Mgajwang' mano ewi siling bilion 400 ma bende counties biro bedo ka yudo. Homa Bay naneno komi kanyo siling bilion 8.43 mano mar tayo chenro mage mago mag loch gweng'.